ja tugo gigi. Chake gi dholuo kocha chaka stikele koro. Baby kona. Ay! Irio nade kolo? Ario maber, irio nade? Ario maber. Koyo ngich but tumeshasoea. Tumesoea. Yes. Sani anyalo kata donje fridge to be okadwa lando. Iwacho ni? Aseng'iyogo. Idwa timango? Anyalo donje fridge. Ano ka gini bende peko. Ituni sani nyalo donje fridge. Adonja. Ay. Pole bas. Nyakoro magajong mana kakiwinje no endo. Kala papla no endo mar mbak ndalo ose mana wuok. Kidieny mokwongo mar mbak ndalo ka bende en odiochieng' matich ariyo. Mabende waluongo ni yuto mari. Gin gik maga mide iniwoni timo mar mono mikete kade mesa. Luonga ni Lin Ramogi nyar Nyakach. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. An be akaw thuolo ni makende mar rwaki in janenowa. Kendo jahera mar mbak ndalo. Chenro mabiro ni wuok tich nyaka tich abich saa 8 nyaka saa 10. Wakelo ni mor, wakelo ni puonj makare. Koro beda kanyo, kita mana kanyo mondo wayud puonj makare e yuto mari ma wango kawuono. Wan gi puonj maber kabisa. Ingeni wan gi wendo e studio kae Lindonge. Yes. Koro kiketite mana kanyo. Ka pod wadwa chako gi belo. Ingeni Lin jawuothoga. To chokonwa gik moko to kelo. To ingeni kako lelo no. E kaka mit. Lelo no e mit ne. In fact, okibike. Koro lelo no e mit. Lakini yani koloni tie lelo makonyo. Nitie kuma lelo bende seche moko konyega. Lelo oja konyoga seche moko. Seche moko oja kelo ga masira. Manarega kolo wachene ndo nyakoro magajwang tarik ndo 19 do mar 7 igagane 2022. Kidieny mokwongo mabende maendi kidieny ma wadwa kuodho piny kamoro mabende intiere nyakoro magajwang kaw remote mamari sudi machiegni gi wang' jowi mamari bede ni bete ten bede ni bete sofa mamari ibet kata mana kari mar tich kari mar ohala wadwa kuodho piny kanyakla. Ingeni Lin kawuono wan gi twak mapek kabisa mar jolup ker. Joma laro komno. Biro bang'e kucha lakini gisani koro wadwa winjo belo. Iluonge ni Belo. Ero. Be. Mini Jaki be mopuonj. Mini Jaki opuonja time maricho e studio. Mini Jaki polo kidonje. Poli bro neno mana e view sasa kata kamano ana onge wach. Aseng'uono ni. Aseweni go. Lakini Belo to. Anan ga kama. In smart kabisa. To be pokalando. Ya japicha kanyalo menyo na sati nikech kolo tindo biro mayore orwakre mana orwakre ka jotelo. Lin pokalando sati ni. Tindi rwakre mana ka jotelo. Ma sati mana neno godo moluor Raila Amolo Odinga. Sada ni lich. Omako peny. Aye ni itimo tich maber jatelo bende losi. Atemo. We koro idwa ketho. Ngeni obro weni koro ayuto maber ahinya koro nyalo duoke piny. Kolokol Instrumental Sports gi Park. Erokamano. Tich mitimo ber sana. Wende miketo gin wende machiero juogi. Kabisa. To mogik. Tamor sana sama koro imbe isedonje Belo. Belo to poka donjo officially. Ine mimoke. To chuma moko lui. Apenje Lin. Mirwako ni luongo nang'o cha? Mane? Mamalo ni. Off shoulder. Koro ang'o mano mono fundi keto gimoro kanyo? Ketango. Bao ingeni koro gikoyo ni Lin. Ma inyalo tho. Pneumonia nyalo negi. Ato kabe koyo nitiere. Kise keto na thuma koro en mana miel. Kela kino bwana. Onge koyo. Awuoro off shoulder akelwa Belo. Kolokol Instrumentals Belo number 1. Awacho ga ni lelo mineno ni. Lelo konyo. Lelo konyo jopiny ma Kenya ka endi nogo nduru. Negi yuak sana. In fact wasni endi no dhi mbele mbui. Mbui mopogore opogore kila ng'ato nego mana wini oyo jotend piny. Ne uru kaka unyalo konyowa. Kuma piny ochike ni endi ngima bende tema koro oidho maratari. Sani endi bei mar mogo dok chien. Kila di mar mogo en siling 100. Itemo wacho ni ugali sosa is back. Very back. Lakini for how long? Makoro gima timre nyaka sama koro wabo donje ego ombolo. Koro en mana bango ombolo koro gibo loso. Gidi watego mondo wachunge line maber donge. Unge wach. Lakini mchele cha dok wachungo e line. Macha jo IBC do tiyo tich matek. Daka matin ambulance. Donge walo war piny. Mchele di chungo e line mar ombolo ya. Mana mbulu lo maki.
Poch gi pak. Donge ber. Amagi maber ahinya. Ka bende thoth jo Kenya ka nino ka bende omora ahinya gi wach ni endi. Ndie joma sani endi nitie mane dukni madongo dongo. Gin gitimo shopping. Mondo koro sama koro be mar mogo dhi dok mane ntiere, agin koro onge asara ma gidhi kadhe. Lin nitie joma pod ywak ni siling 100 no pok ochopo negi piny kucha. Pod girito adwa konigi ni mogo ken digital. En gima dhi mos en gima dhi gi chain. Koro bro mana chopo kiny kata wuok tich. Yes. Ok odhi chopo wuok tich. Lakini kiny chakre kiny kama odhi chopo. Koro mogo ken gima idia kama to lokre be. Ok en digital. Nyaka los bende gi jo uso. Omiyo nyakoro moga nyon ka intie pacho kamoro mene intiere maendi en thuolo makende monego be ni idhi e duka maduong'. E duka madongo idhi ng'iewo mogo. Ng'iewo mogo sasa in fact ka gimo kibichaki ida kendo e ndalo mabende biro mbele kaendi. Jaber moro nitie miluongo ni atokoro ibo mede okang' mamalo. Jaber moro nitie miluongo ni Nyar Chris. Nyar Chris penjo ni to mar nyuka. Nyar Chris ka mar nyuka ok olor to tiatia gi mar kuno loso nyuka. Obag. Tumia hiyo kupika uji yao Nyar Chris. Nyuka baga mitga sana. Kabisa. Ika umok kuon tibage maber sana. Okaw kata mana ndalo madhi adek kama. Bange to iriwo godo nyuka. En nyuka moro mene nyalo donjo maber sana. Rachne ni kitiyo kode to mbele police. Iriembo to mbele police ochungi alkoblo. Alkoblo bro en gine amona. Aba. Nyuka baga. Ochaloga ginene amuna. Ochaloga gicha. Koro kikiti kode kidwa riembo tingeni mbele chet police ochungi alkoblo. Mia belo. Local instrumentals awacho kapile ni janyuol mantie pacho. Bede ni nyathini tagi sana e school. Ingeni Nyasaye bende ok miga ji gik moko duto te. Nitie nyithindo moko ma janyuol otere nyathi maber e school to e school bet performance ni chien. Lakini sama nyathini giwere kata mana talanta nyakoro mga juang ne kaka inyalo siro nyathini endi ne kaka inyalo medo jiwe mondo timatek. Kamano. Sani endi Goldi. Okombe. Donkoro wan godo. Wan go. Yes. Nyocha ngwech mar mita 100 cha no bawa matin. To Nyasaye omenyawa gi torch mar battery 10. Yesu tiyo to alinga. Wayudo Goldi, wayudo mula. Wayudo mula. Mula donjo. Ilo ni Faith Kipiegon. Poch gi pak ne Nyagot. Otiyo. Matich maber ahinya. Kiyudo nyathi manyako maringo kama kaka ng'ama dichuo. Timatek mondi maintain e ot. Kabisa. Kama to kata mana ini won. Onyaka dukoti. To ringo kikobed ringo moro mar otieno chande. Obeda ringo ma ji ringo godiechieng' to yudo mula. Itoni kikobed japiti. Japiti yawa. Mano be apenji mano be were. Mano to koro tiyo gi were yo marach. Mano en ketho were. Mano were lakini itiyo kode marach. Itiyo kode marach. Inyalo bet gi were mar ringo lakini kaka itiyo kode demoni. Awinji. Kamano. Local instrumentals en Poch gi pak. Nenya dendi miluongo ni Faith Kipiegon. Kabisa. Manyathi manyako mabende kaka ng'ama miyo kaka nyide ni mabende nitie pacho sani endi jo manyiri ringo. Ka in gi teko mar ringo mondi yude otonglo moro imbe ringi. To ka in janyuol mobete pacho to nyathini nigi were. Talent mora ne kaka inyalo tingo inyalo jiwe inyalo medo konye mondo odongre talent kata mana were mabende entiere godo ni endi. Faith oting'o malo. En Poch gi pak. Ogolo nwa wich kuot. Ingeni wan jo Kenya ong'ewa gi ng'wech. To ko chopo kama koro kwayud mula, ko kwayud kata gimora mora. Rach ndi nyakach. Yes. To kako seting'o malo kamano to ber yawa. Poch gi pak. In fact, kata mana wan wawegi mabende e pinje ma Kenya kaendi en mor. Ka bende pinje ma oko go eko bende ng'eyo mabende ni kare piny mar Kenya nitie jok moko malich machal kama endi. Yes. Mit maratari. Mano gimoro ma wan wawegi oloso nyingwa kendo ting'wa malo. Nyanyagach. Yes. Aparo ni kaber wadhi e yweyo matin. Kwa duga belo moro nitie. Mabiro ni ndiko ka en chuny belo. Koro wadhi e yweyo mana matin. Yes. Waduogo gi belo achiel no then wadonjo e chuny wach makawuono. Bas. Koro nyaka romo ga juang kete mana kanyo Lin pod odong gi gopwa mar belo 1. Wadhi e yweyo kwa duogo.
wadonje belo gi chuny wach makawuono yuto mari. Kete mana Ramogi TV. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Nyakora Mugejuan, chenro maru piny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma. Thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic. Mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this guy alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer, just like mother. But can we have water at home to drink, cook, and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya,
Tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. Erokamano inyanya koro mugajwang kuom kete wang jono mar Ramogi kidieny mo mbak ndalo kabede pod wadhi mana mbele gi kuodho piny. Amedo jiwi ni kaka ng'ama miyo, kaka nyadendi, kaka rawera mabende nitie pacho kata mana kare mar tich. Sudri machiegni gi wang jowi mamari kopogre kata mana gi wang jowi sudri machiegni. Ket simu machiegni kodi mondo koro wakuodh piny nendi kanyakla. Local instrumentals? Kamano li ni dong gi gopo achiel iwe ni we owil. Kela nikech kwa medo link kama to aneno kinyalo go anoma. Kela belo no kele. Local instrumentals? Belo Number 3. Belo ni endi oterowa e pinje maoko. Kuma warade gi jangolo maratipo. Mabende wero wende goeko milongo ni rap. Yani kochung e weche gi mag rap. Nyathi manyako milongo ni Cardi B. Okinya kete tenge. Cardi B nyathine koka no chopo igni 4. To en kachiel koda jaode. Mich mora mora odiochieng mar birthday kopogre gi kek, sweet, juso. Mich tasechiwo ndi. Mane? Anto emu no wuonda. No wuonda. An ni chiwa ni odhiambo chung. Be ing'e ni kawuono en chieng' nyuol day ni. Chung iluok idhi e skul. Kaka mano e mich mana ayudoga. Kende. Amuka wende sule. Ni para ni kawuono en birthday ni. To bang'e enda school be okrach. Mano mich. Mano e mich ne. Local instrumentals timatek mondo koro nyathini kik kadhe gima ni kadhe. Kwani natho, anto no katho. Okini sama idongo kaka janyuol. Sama nitie okang' moro michope, iwacho ga ni yangi mama nadake chon no ken gima moro malong'o. To lakini nyathina Nyasaye kogwedha gi nyathi, to daero no dake ngima moro mopogore kaka mana dake chon. Ing'eni nyithindo masani. Nyithindo masani ong'eyo gimiluongo ni birthday. Moingo kata omwak. Birthday mitinde. Lakini okrach watimo negiga by the way. Nyathi nyakitimne birthday. Donge ni nyathi. Nyathi to nyakitimne birthday. Nikech onenoga kuom nyithindo mamoko kitimo negi. Koro kokitimone to obro chako paro mang'eny sana. Ni ya baba nani okoeroga kata mama ni okoeraga kosea. Koro nyakiwuonde matin. Nyakiwuonde mana matin. To ni nyakiwuonde matin. Next year kochopo tinyise ni birthday yako yafika mpaka next year. Ni moko riek. Ging'eyo date. Local instrumentals bende ka wadok chien ewi wach ni endi. Kaka janyuol sama ikawo $1,900,000. Imiyo nyathi kaka mich odiochieng' mar birthday kata odiochieng' mar nyuol day. To seche moko nyathi ni endi en owuon e school nitie gik moko elewa. Gima temo wacho en niya. Miyo nyathi mich ok en gimoro marach. Lakini bende kaka jonyuol onego bed ni waparo. Sama iniwoni iseketo $1,900,000 e account ma nyathi, in fact ong'eyo. Nyisa ni be obo bet e school ko concentrate. In fact ko winjo gima japuonj bende nyise. Lina ng'o momiyo wadhi e school? Mondo ayud rieko. Rieko mar timano. Rieko mar pambana gi maisa. Yes. To donge kose yudo gima pambana gi maisa koro rieko jano. Lakini school jidhi mondo giyud rieko. Ntie jok moko madhi school mondo giyud mana kaki wacho no adier. Moko dhi school mondo giyud tich. Koro that is a very wrong notion. It is not, okwadhi e school mondo yud tich. Gochumi moidho ni pod ng'ato golo 5.9 million miyo nyathi chieng' birthday. Be ing'e ni nitie ng'ama nigi degrees to onge tich oko gacha. Mano tadier. Mano tadier. To kata ka en gi tich ok en tich mondike. En tich mondikre en owuon. Yes. Nyalo bedo kata ni otiyo gima en owuon okosomo. Thoth ji. Donge na dier. Koro wadhi school mondo ayud tich jokama. Wadhi e school mondo ayud rieko. Lakini bende wanona ahinya gik ma omiyo nyithindwa. Magi manyalo gere kata nyalo tieke. Nyathi kiseketho ichako kethe kotin. Ng'isa ni sama koro obet maduong' to bo kethre machalo nade.
Afadhali kata mana kaka janyuol imany kaka inyalo invest ne, imany kata mana plot moro iger godo udi. Manyathini endi semboko nyalo dwaro ndalo makoro koko medo dongo mbele kacha. Lakini ikaw $1.9 cash money imiyo nyathi. Maparo ni en ketho nyathi. En nyathi man gigi 4 years. 4 years no, pare ni okia kata ni pesa no ket ne account. Koro kata school no, pod bro dhia to bro somo. Bang'e ti bro nyise ni pesa ni account. Nyathini ok bitio matek school. Lin belorum. Aseneno jok mang'eny ma iketho ka tin. In fact, samo dhi school janyuol ng'ise ni idhi adhiya manyo certificate. To japuonj kotemo goyi. Doge out with an immediate effect. Ineno kuma nyaka janyuol dhawne japuonj mbele nyathi. Mbele nyathi. Be ung'e ni tij puonjo ni en tich matek. Jopuonj kadhega matek kolo. To gitiyo tich matek diere korona ma ne wafwenyo ni kar tijni ok oyot. Hey, my friend. Ok oyot. Jopuonje nyaka wami luor. Yie koda donge. Kanyo to yie kodi kabisa. Yes, wamiuru jopuonje luor kata kamano. Ko kamano to happiest birthday ne culture. Mabende nochopo higni 4 to janyuol mantie pacho non matut ahinya mich mabende imiyo nyathi. Sana sana kodok korka pesa koni endi. We ipuonje kaka imanyo rech. Molo miye rech. Ok en gimoro maber. Nikech rech no bro chopo kama koro rech no ongere rech. Na mabro miye. Yes. Kamano Lin. Koloko instrumentos? Wachopo giko mar belo. Belo rumo. Koro warito makiny. Yes. Dhi chok gi nyarma. Ana unge wach. Ko kamano to nyakoro ngajwang mana ka wasewacho kanyo endo ni wachopo giko no endo mar belo. En odiochieng' mar tich ariyo yuto mari. Gin gik mage bende iniwoni timo mar mondo mikete kade mesa. Bede ni jatwengo, bede ni go tongo, bede ni japiko, bede ni in mwalimu teacher, bede ni jafwambo gi keyo on the ones and twos. DJ Koloko instrumentals. Bed ni tingo ndo uso tong moboki. En tong motimano. Moboki. Kato duma. Kati tingo ndo motingo pudding. Mano e yuto mari. Yes. Mie luor, here, tiye kod tekoni duto. Tibro yudo kanya sai gwedhi gitiji matin ma ji ojaron. Donge kamano Lin. Mane en Koloko instrumentals. To kawuono ni endi kaka en odiochieng' no endo mar tich ariyo nyakoro magajwang wadwa rango yore go eko mag uso hala. To kapok wadhi e yore go eko mag uso hala mane endo tuon twak. To Koloko instrumentals nitie nyithindo moko e gwenge go eko ma Nairobi kaendi. Kibra. Mabende loko taka mwandu. Aha. Takataka mineno ma intie ga gode ot to kochopo kata mana bang juma achiel kata jumbe ariyo to imiyo ja takataka to dhi wite kamoro kiani jok ma wite gi ekitimo ga kod giango. Nitie nyithindo moko Kibra mabende gin giwegi gisefwenyo kako nego bedni giloso mwandu kwa kuom taka gi eki. Omiyo nyakoro Mugajwang med mana kete wang joy mar Ramogi mondo ane ni ere kaka wanyalo yudo mwandu, ere kaka wanyalo loso pesa kwa kuom taka kata mana gigo mabende wan wawegi wawito. Nyakoro Mugajwang en odiochieng' mar tich ariyo mana kaka ing'eyo yuto mari. Gin gik mage mabende iniwoni timo mar mondo mikete kade mesa. Kauno ni endi yuto mari wadwa time okang' moro mopogore. Ka bende wadwa ni watwak achiel kachiel koda nyadendi Michelle Akinyi mabende timo tijni endi mar choko taka. Wacho ga ni taka kata mana loko taka mwandu. Ema koro wadwa neno ni tijni endi be ochudo. To gin midhiero mage mabende en wuon kaka nyathi manyako osebet kokadhe kwa kuom tijni endi mar choko taka. Student machiegni Nyakoro Mugajwang mar mondo miwane konyalo dongre kanyakla kendo wanyalo puonjre e yono makare. Ibo chako gilero ne Nyakoro Mugajwang iluongi ni ng'a, inya kanye, titimo tich mane? An iluonga ni Michelle Akinyi, anyar Kindu Karachuonyo. To tich matimo en mar choko yugi, iluongo ni garbage collection. Wabiro waketo gi koni. Michelle, tijni endi ni chake higa mane? Tang'o miyo niero mar mondo mitim tijni endi mar choko takataka? Tijni na chako 2017. To gimomiyo naamua mondo atim takataka e Kibira ka
nikech kibira ka yugi wito kamora mora to ketho alwora marwa. Oketho alwora marwa to kelo nini mok ber. Momiyo namo mondo achokgi mondo ketgi kamora achiel. Kopogre gi mano endo Michelle, lene nyikwa Ramogi Ajwang ni gin ang'o gini ma bende unwegi uloso kata ma iniwuon iloso kwa kuom takataka gieki? Kowuok e yugigi waloso gik mang'eny. Ka waloso wan go gudu, waloso gudu gi chupni. Waloso nyaka ot, waloso ot to yugi moko mag alodegi akawo gi waloso kodgi compost heap. Ineno chupni moko ma ji tiyogo to wito, ne wakwanyo, ka wasekwanyogi to akawogi to wariwogi gi chupni, wakawo chupa achiel to wariwogi gi chupa moro kwatiyo gi waya. Bang' kosetimre kamano to bang' kwaseketo kamano waketo kuoyo gi smith, wariwogi kamoro achiel to kose to kore itimogi nade, iriwogi maber tikunyo nyaka bugo ichala ka gimigero ot kaka onego oger ot gi kidi. Ber maseyudo en omiyo wang'ere gi jomoko manoko, gimbe gipenjore nwa ere kaka anyalo amua mondo atim gima chal kamae. Gi so interested, koro wach kaka familia gini konyowa kata e chulo fee. Okonyo e gik moko mang'eny, chulo fee, konyo jomoko. Samoro ng'ato nyalo biro ni ongego to imiye ka sechego nikech yudo ka in gi gimoro e lweti. Erokamano ahinya. Kaka nyathi manyako ma bende timo tijni endi mar choko takataka, gin midhiero mage mbese moko iniwuon isekadhe koa kuom tijni endi? Challenges mwayudo ni ji wacho ni joma konyo takataka gin jomolil, to ok ji te molil. Ji ochayo joma konyo takataka, gineno joma konyo takataka magi ok dhano, gineno kaka jomoko maonge. Lakini mane challenge maduong' sana. Alafu pesa be onge. Ng'ato ok biro yiene ni bi kwanyo takataka omi pesa. Seche moko iyudo, mano be challenge miyudo ka. Iyudo ka ng'ato tho, koro ikia ni tim nang'o, koro waluongo mana polise to kawe. Ng'eny ji timo kamano. Mokwongo area ni ging'eny sana. Wan gi riwruok marwa iluongo ni Slum Going Green Community Based Organization. To kuonde ma oko pok wayudo ji mang'eny, lakini area ni nitie joma volunteer mondo bi okonywa tijni mar choko takataka. Nitie joma owuok ni gimbe gido mana ni gikonyo e tijni. Ka organization kapok ne wachako gini, yowuoyi ne nitie but ne gijaro. Yowuoyi ne jaro gacha ni nyako ma jaber ni biro kwanyo takataka nade. To an ok adwa weche gi nikech nan focus gima nadwa timo. Mogik to lene nyikwa Ramogi Ajwang kuminyalo yudie. Mano endo kata mana riwruok maru kumiyudo e mbui Facebook, Instagram, Twitter. To kopogre gi mano bende namba mar simu. Sama koro ng'ato dwa tudre kodu achiel kachiel, onyalo yudu e namba machalo nade? Facebook, Twitter, Instagram iyudo gi nying mar Slum Going Green and Clean Community Based Organization. Kamano kaka iyudo e gigi te, Facebook, Instagram, Twitter, mago te, mano social handles magwa. Alafu namba miyudowago iyudowa 07 91 16 32 11. Anyalo nuoyo kendo 07 91 16 32 11. Nyakwa Ramogi Ajwang, ageno ni yudo puonj makende kwa kuom nyadendi milongo ni Michelle Akinyi mabne timo halano ndo mar choko taka. Kokamano to batha kaendi antie koda achiel kuom gigo mabende iloso koda taka gieki. Maendi en ogudu mabende olos koda plastic. Anyway, awacho ni mari oloyo mara kwaya. Luonga ni Lind Ramogi Nyanyakach. Nyaka kendo odiochieng' moro machielo oritu masani. Erokamano.
Erokamano nyakoro Mugajwanga. Manindo nyadendi mabende tiyo matek mana gwenge ma Nairobi kaendi. Iluongo ni Michelle Akinyi mabende oneno ni molo keto taka tenge odwa loko taka mwandu. Sama ikao takataka, ikao kata mana chupni man isetiyo godo, tiwito, ntie ngat moro bende loso mwandu kata loso pesa koa kuom takataka giki. Post gi pak ne japita mamara manindo Benson. Mamende no timo tich maber ahinya. Kokamano to nyakoro Mugajwanga. E studio wa kaendi bende antie gi jalonya. Mana kana sengisi ni thuon twak kata mana thuon wach mobide wantie godo diche makono niendi en yore goeko mag uso mwandu kata mana yore goeko mag uso hala. Bang ka Michelle Gini oseloso gik machalo kama endo kambe de gigero nyaka udi, giloso nyaka chupni mabende tiyo kaka maridadi e ude kata mana e ute. Gimanyo yore magin giwegi ginyalo uso godo mwandu mabende gin giwegi giseloso gieki. Egin koro waneno ni studio wakaendi wakel ni e jalony. Mabende sana sana usika giweche gieki mag uso ohala. Kokamano to machiegni nya Chris. Erokamano. Yes. Amor kendo bedo kodi kawuono mondo wawach ohala kendo kaka ji nyalo uso ohandgi kuonde mamoko. Machiegni nya. Adwa ni chak gilero ne nyikora Mugajwang iluongi ni nga ijakanye to bange to koro lerno ane machuok ni en tich mane mitimo. So nyikwara Ramogi anti luonga ni Chris Odongo majakano kamiluongo ni Ahero mor kendo kan kai to atiyo tich gi kampuni miluongo ni Wild International watiyo Nairobi kai kendo wakonyo jo ohala mondo gilos ohandgi wakonyo gi timo gi miluongo ni strategy kendo gi planning gi marketing gi business planning. Machiegni nya Chris to tuon penjo mabende sana nyikora Mugajwang dwa ng'eyo en ni ohala ni endi ere kaka inyalo use nikech nitie jok moko matimo ohala mopogore opogore nitie jok moko ma uso omena e chiro kapna chiro mbero kacha chande nitie moko ma siche moko bende uso kata mana juice mineno gieki to gikia ber mar uso ohala kendo nitie jomoko matimo tich mar hardware nitie jok moko matimo tich mar supermarket kendo nitie jok moko matimo kata tich mar matatu mago tegino ohala kendo ohala okinyalo wacho ni mayo ohala kendo ma ok ohala nitie joma timo engineering services kendo nitie joma timo architectural services kendo nitie kata wakili mago tegin mana ohala to ohala mora ma in godo to nyaka iusi nikech kokiuso ohandi to ji ok bi ng'eyo. Ino kawuono an kai I introduce myself kendo awacho ni ago ohala miluongo ni Wild International. Koro oganda tema nena kawuono ong'e ni ohala no nitie kendo nyalo konyogi. Kadipo ni nitiere ng'at moro mane TV kanyo to neno to dwa mondo konye gi strategic planning kata gi business planning. Koro ng'eyo ni Chris nitie, Chris nie Nairobi kendo Chris nyalo konye. Ibaro donga uso ohala. Mani uso ohala. To koro mana ka ng'adi machuok nitie ng'at moro mabende obete pacho. Okiani uso ohala ni endi to en ang'o? Odwa ni chak ne gi wiye kanyo endo ni uso ohala ni endi to en ang'o? Uso ohala en gima ichako gi ohala ni ben gi nyinge. Nitie joma chako ohala to gitimatima ohala ka gionge kata nyinge. Kidhi e chiro tiwinjo ng'ato wacho ni amanyo mina chieng. Kwa kamano kata amanyo mino chieng. Kwa amanyo mino kinyi. Kwa kamano tiwinjo ka ng'ato wacho ni luongna uru Samuel. Mano ohala ma onge nikech mano ohala ma ebede nyingi. Okinyalo wacho ni uso ohala to ohandi ene nyingi. Nyaka ichak gi gimoro. Kaka sani wan e studio kai. Dong wan Ramogi. Dong nitiere TV mang'eny ma lendo. To nyaka ng'is ng'ato ni ka wang' ibiro nena to kawuono wang' inena kanye e Ramogi. Naseng'iso ji e mtandao kai. Jo odwa. Kawuono wan e TV. Biuru kanye Ramogi. Mondo ging'e kama gibiro yudae. Koro kidwa uso ohala to nyaka ichak gi nying ohandi no. Nikech koro ka ji oseng'e nying ohandi, koro ji kabiro to gimanyo kata Lolwe engineers, kata gimanyo Winam engineers, kata gimanyo gimiluongo ni kata Amazing Caterers, kata gimanyo iluongo kata gimachalo luongo ni ginyalo kata manyo ohala miluongo kata ni Beekeepers International. Koro ka ji oseng'e ni mane nyingo handi to koro ema gibibire. Ka ng'isi ni kadipo ni wadhi e chiro kata cha to adhi ang'iewo machungwa moro to omora kata ang'iewo watermelon moro to omora to nyingo handa no akia. Abo udhi dala abo chamo machunga no
to apo paro ni machunga ni ne mit kadhi chiro chieng' machielo to nega yud ng'ama nyocha ng'iewo machunga ire. Kata ka dipo na oro owadwa moro kata oro nyathina adhi ore kanye. Adhi ng'ise ni dhi e chiro e kona machalo kama ibo yudo mama moro kata kijana moro molwako law marachar. Kado poni chieng' no korwako law marachar abo ore kanye. To ka dipo ni ohala no nigi nyinge tanyalo ng'ise ni kichope chiro to many kamiluongo ni Amazing Fruits. Kiyudo kamiluongo ni Amazing Fruits stall number 5 ting'eni chopo ing'iew na fruits go. Koro nyakichak gimiyo handi nying. Nyakichak gimiyo handi nying. Yeah. Kise miyo handi nying, nyendo ni mondo jibire chiro. Kotinde chiro is very competitive. Ka ji ochopo ninjo ka jok moko luongo kata jok moko panyo wacho ni bi ani man gi gik ma beyo. To tinde idwaro mondo ji ong'e ni ohandi no nitiere. To tinde wan gi mtandao e simba kai. Wan gi WhatsApp, wan gi Facebook, wan gi Instagram, wan gi Twitter, wan gi Google Maps. Gigo te nyalo konyi mondo inyis ji ohandi kata kadiponi pok gichopo e chiro to giseng'eyo. Kadiponi sani adwa dhi town, adwa dhi ng'iewo kata law moro maber. Abo dhi e Instagram, abo chako manyo ni ng'ama nyalo loso na law maber, kata ng'ama nyalo loso na wuoche maber, kata ng'ama nyalo loso wiya mondo bed maber. Abo manyo kaseyudo, abo dhi e chiro. Kachopo e chiro to okawuyungni kamanyo ni kama dhiye. Ang'e kama dhiye ratiro. Makata ng'ato kotemo chunga ni chung ang'ise ni anang'e kama dhiye yawa weri koda kuma dhiye ang'eyo. Koro ber mondo ka iseng'ido nyingi mar ohala to ber mondo idhiye simbi kata idhiye kompyuta tidhiye internet tikaw nying mar ohala no tichak nyiso ji ni an gi ohala machalo kamae. Ka ji oseng'e ni gi ohala machalo kamano to ging'e kama ohandi no idhi yudo. Ka gibiro e chiro to ok gidhi bagni, gidhi mana direct ma gichope e dukani. Erokamano nya Chris, nitie miyo moro e pacho kata mana nyadendi moro mane timo ohala gi matindo tindo, uso maka, simoko bende uso nyuka, moro bende kacha chande uso fruits. To kata mana sime onge godo mano smartphone. Lene nyikoro mogajua ni kopogre koda sime maiwacho mabe ni ati nyalo keto gigo mane inwo ni use mbui gin yore mage mabende wanowegi bende wanyalo uso godo handwa gieki. Mano ikendo pendo maber kabisa. Ka ine chiro kata chande to ino handi nigi nyinge. Nyaka idhi ng'at maro iluongo ni signage. Ondik ni ohala no gi colors maber. Kadipo ni uso fruits timanyo colors marambulu kata colors makwar. Kadipo ni iuso lewni timanyo kaka law mirwako maber no. Imanyo colors ma pink. Kaiti kao colors go tiketo nyingi kanyo. Iwacho ni Amazing Fashion. Tiketo malo kamae kama ji nyalo neno. Okochuno nyaka ibed gi simu ma smartphone mondo ji ong'eyi. Kiseketo mano to ji biro ng'eyo ni kachacha ema kama kidhiye tiyudo lewni mabecho. Kaya kendo gimachielo ji timo ga iluongo ni kata signage ndara. Inyalo keto kata sign e ndara kapok ji ochopo e chiro. Neno kaka petrol stations giketo sign moro ni kichopo mbele kama itide yudo petrol station marwa. Imbe inyalo keto sign mari. Ok en pesa mang'eny. Idhi adhiya kacha ka indiponi gi hardware ni moro tiketo sign mawacho ni Lolwe hardware 5 kilometers ahead. Choro ji ong'eyo ni hardware nitiere machiegni kae. Ineno mano kaka iuso ohala. Ok ochuno nyaka ius mana smartphone. Erokamano inya Chris, kopogre gi mano bende nitie ga yore moko mopogore mag uso ohala. Mayudo ni kuma koro donje wang' jowi kanyo endo kata mana Nyakalondo to kata mana banners beste moko bende tire ga kaendi. Leno nyikoro mogajuang' ni ginang'o ma ng'ato nyaka non matut sama ng'ato dwa timo advertisement kata mana sama ng'ato dwa uso mwandu kata mana ohande. Gima nyaka non matut en niya ng'ato kichako uso ohandi ting'iso ni jinia analoso lewni maler kendo loso lewni maber to ji obiro to ging'iewo lewni go to gidhi gido ni lewni gi mana lewni maonge iparo ni gibo duogo ok ginyal duogo. Koro gimokuongo ma nyaka itim niya kidwa uso ohala to nyaka ikuongi chak ni an gi gik mabecho kendo an gi gik ma ji dwaro nyiewo pile. Kadipo ni wacho ni auso kek nyaka ibed gi kek mamit. Kadipo ni wacho ni uso ringo nyaka ibed gi ringo ma fresh. Kadipo ni wacho ni uso kata angolo nyaka ibed gi angolo
ma smart ka ng'ato orwako angologo to en ng'at modimbre kendo ng'at maber ma ji dwa wuoyo godo. Koro mondo kisechako nyiso ji niya an gi ohala kendo ohanda ni uso angolo mabeyo beyo kendo angolo ma first class, angolo ma diponi oa kata loka, to kiki wach ni kiki us gik miriambo, nyaki us gik ma adier. Mani kama nyaki chake nikech kok inyal chako kanyo to ibongiso ji niya ana uso gik mabecho, to ji biro to gibiro ng'iewo to gibiro ni kara gik mana maricho. Koro ok gibi duogo. Kendo gima chielo niya ok gibi nyiso osiepegi. Ng'eni man waluongo kizungu ni referral. Ka yudo gamoro ka ng'ato uso na gima ber to kendo ahero kendo amor godo, adhi biro nyiso ni Lin nyadhi kamoro na chamo omena mamit, onegi ka kanyo. Kanyo iluongo nang'o? Kanyo iluongo ni Amazing Omena Services. Kadhi kanyo kata iluongo ni Amazing Omena Restaurant. Kora bongisi ni dhi kama ibo yudo ohala miluongo ni Amazing Omena. Kidongi bodhi kendo ibo yude kendo kidhi chamo imbo yudo ka omena no mit. Ibongiso ng'at machielo. Ka adhi kamano ka higa moro orumo, yudo ka koro kanyo pong' kamae nikech ji oseng'e ni kanye ma omena mamit bede. Koro magi gik ma nyaki itim. Kaendo gima chielo nyaki ing'is customer gi mondo ng'is ji gik mabeyo. Ing'eni customer biro, customer bedo kanyo, oseng'iewo law kendo osemor godo, odhi adetoling okochuno nyaka ong'is ng'ato. To kikwaye ni customer tafadhali kidhi kucho to ing'isna owadu kata ing'isna nyaminu moro mondo obi ong'iew nanga kae. Customer dhi wacho odwaro dhok mamit be. Bas, customer dwaro dhok mamit kendo dhok ma yuaye mondo obi machiegni. Erokamano ahinya. Kokamano to wateri achiel kachiel ir Local Instrumentals obe nang'eni nigi penjo moro ma ile sana madohero ng'eyo ewi uso ohala. Kolo? Erokamano Lin, awinjo ka twak mit kabisa kendo ang'eni joma nenowa medo yudo puonj makare kabisa. Erokamano Lin. Adwa donjo e ote matin kapok chwalo ne wendo wa penjo mango. Aneno ka Silvanx Jaoyo Marabel wacho ni aseketo Ramogi TV kendo koro arito mbak ndalo. Baba Twins Maronjinyo wacho ni kolo ohala ber sana kendo thoth ji osedongore mana kod ohala. Aparo ni ka ng'ato dwaro dongore korka ohala mokwongo en bedo jambola. Mar ariyo en ni inyalo lando mwandu ni kokalo yore manyasani kaka social media. Mar adek en ni samiketo mwandu ni e mbui tem matek. Mondi matek iket gima moro janyiepo. Kikibed ng'ama ka oseorne pesa to koro simbe ok donji nikech mago ginachiel kuom gik maduoko ohala chien. Mano Baba Twins Maronjinyo kendo kelo wach maber kabisa. Lewis Woda Wasi Boda be winjowa wacho ni omor gi chenro. To en ben gi penjo wacho ni penj na jalony niya agombo uso lewni mag ready made to akia kaka danga landi mondo ayud customers mang'eny, anyalo timo nang'o? Nyango Kevin mar Nguku Kanyadoto be oneno wacho ni chenro chopo makare ka entie Ndhiwa sub county. Mogik an gi ote mar Jonah Pidi wacho ni entie Embakasi Koyo Ng'ich. Asemolo sani ohala ok dhi maber ahinya en piny but an gi geno ni obiro bedo kare. Gisani agombo chwalo penjo na machalo kama. Nitie janenowa kata ja ohala moro mantie gweng' kucha chande to ogombo ng'eyo yo mayot mogik mar uso ohande nikech kotemo winjo gigi duto motemo wacho kae wacho ni kodonjo e TV mbi owacho ni idwaro pesa moro matin kanyo. Ka odonjo e sim maybe nyaka otigi airtime matin. Kodonjo e billboard dwaro pesa moro kacho. Kowacho ni ondikne gimoro matin kata signage kaka jalonyo wachonwa kanyo endo bro kawe be pesa moro matin. Koro be nitie yo moro mayot kabisa mogik ma ng'ato nyalo uso go ohande kapok odonjo e moko ma itiyo gi pesa gi. Koro mano ting'eni ipenjo penj ma kata nyalo tamo jalony. Ohala kidwago ohala to nyaka ichak mana gi gimoro. Pesa moro emi nyaka iti godo mondo ikony. Lakini kadiponi ionge pesa tidwa chako ohandi, tidwa mondo ji ong'e ohandi.
kama nyaki chak gi jomong'eyi. Kawuono kana biro Ramogi kae, anyiso jo dalawa. Adhi mana e WhatsApp group kaja anyiso jo dalawa ni jo dalawa kawuono ane Ramogi. Bi unena. Koro sani ji monyalo bedo ma ka jo dalawa modonjo e Ramogi TV kae. Koro seng'e ni ambe an ng'at manyalo. Anyalo donjo kata e TV manyalo yuda. Kendo an koro an jalony moromo bei. Donge. Koro giseng'eyo. Nyaki chak mana gi jok ma ong'eyi. Kata kidhi mana iluongo ni door to door. Idhi tiwuoyo gi ji nyiso ni an gi gima chalo kamae bi ung'eyo. Mano ok dhi kawi pesa mora mora. Kichope chiro kanyo, gima nyalo konyi uso ohandi mokwongo. En ni kadipo ni kata uso wuoche, nyaki us mana wuoche maler. Kikidhi kanyo gi wuoche motimo buru. Ka wuoche gigo iluoki, iket rangi kendo ginenre ma smart. Nikech koro ka ng'ato biro e chiro, to dhi ng'iyo to ng'ani wuoche gi ler, we adhi ang'i. Kaito kata ka dipo ni ine chiro kata cha, nyaki ti kata mana gi duondi. Idhi ga waneno ga ka ji chung to gichako wacho ni biuru kae, donjuru kae, wan gi gik maber. Nyaki bed gi chich, ok ibed ng'ato moluor. Nyaki bed gi chich kendo ichung' oko mar duka ni nyiso ji ni biuru, wan gi gik mabeyo iye kae, donjuru. Mani iusa ohandi kendo ng'ama kwayi pesa onge. Koro magi gik manyalo chako timo matindo manyalo konyi gi ohala. Kik ibeda beda ni ibet ni ji biro. Ji ok dhi biro. Erokamano inya Chris, e penyo mabende Kolono penji kanyo endo. Yudo ni nitie jok moko maketo ohala gi e kiyo moro mopogore. Moko bende dhi kete billboard. Moko be kete mbui. Nitie mamoko bende pod dhi kete mane wang' jowi. Be nitie ohala moko ma ok ber kitimo kaka ineni wacho maber ni mondo iter kata isudo ohandi obet malo kata ni mbele onego bed ni loso maber. Loso en namba 1. To namba 2 iwacho maber ni nyaka ing'i gik miloso nyaka bet maler. Koro kaka jauso. Nitie gik moko ma iniwoni uso. Nikech nitie jok moko ma gin ging'e ang'eya maber ni nitie ohala mamoko ma bende mana nyaka iwang' jowi eka koro jok madwaro nyaka timang'o nyaka ng'e gi maber. To nitie jok moko ma adier onge weso to ohande be odwa ni odhi mbele kendo odhi mbele kang' mamalo. Ere kaka inyalo jiwo ja ohala ni endi? Kaka mana sewacho, kiparo ja ohala no oler kata lewni morwako gin lewni maler koso gin lewni molil. Kama otieno en kama ler koso en kama olil. Nikech kanyo ma ji bire, ka ji obiro ka giro ni kama ibete no en kama olil matakataka e mang'eny. Mano ok dhi konyi go ohala. To ka gibiro to gido ni kanyo ler, imbi ler, iluokri kata mana ipako mana mafuta mipako no. Ineno ri ng'at maler kendo ng'at ma presentable. Ji biro ng'iyo kuomi kendo kimiyo gi kata kiwuoyo maber, iwuoyo maler kendo iwuoyo gi wach mar kelo gi machiegni. Gidhi heri kendo gidhi ng'iyo gik ma iuso. Ka ibedo iuso gik maler kendo gibo mor kodi. Mago gik manyalo konyo i ohala mondo koro ichak yudo pesa manyalo chako konyi mondo iket pesa no kata kiketo e internet. Kawa dok kuom sani endi kaka piny sani olony. To sana thoth joloko hala giloko hala e mbui. To koro lerne nyi kora muga juang bende machuok jok ma bende timo hala gi eki mag mbui. Sama idwaro uso handi e mbui, ang'o monego bed ni timo, the do's and don'ts ma onego bed ni timo kata en okang' mane moko onego bed ni ichope sama iuso ohandi ni endi e mbui? Gimokwongo en kik ius gimiluongo ni akuna. Ing'e ni jok moko dhiga to giwacho ni an gi gini. To nikech mana gin mana picha. Kigone ng'ano simu, niso ni mano koro rumo. Kigone ng'ano simu, mano koro rumo. Kik itim gik machalo kamago. Make sure ni gik miuso en gik ma in godo. Kaito kadipo ni wacho ni iuso, nyaka nyis ji ni an open from 8 to 5. Koso an open from 7 to 4. Okinyal beda ni ng'ato nyalo goni simu saa. Nikech koking'iso ji sama onego gigoni simu ma giyudie, to gibo gocho ni kata saa 10 kata saa 4 otieno. To gibo yudo kionge to gibo wang'. To giseng'iso gi ni sama kama kigona nyaka ibed mana gi simu
machiegni mondo ka gigochoni to giyudi kata ka gioro ni message kata e WhatsApp kata ka e SMS to nyaka ibend mana irespond inyisogi ni iseyuda gik midwarogo gin mana bei machalo kamae kendo wanyalo keloni kokamano to kibire e dukawa ni en kama chalo kamae nyaka ibed ng'ama ka ji wuoyo kodi to giyudi ok ni ka giwuoyo kodi to giyudo ni onge mano wacho ni uso akuna kiuso akuna to koro tich mani tiyo te mondo ji obi kanyo mondo chak wuoyo kodi mano dhi adhiya kamano Jaloko ohala osewinji maber kendo magi gik ma otimo duto te kochakre kuom ler nying no endo mar ohala lakini en uno bete pacho kata mana kare mar tich okeni ohala ni endi kaseuse to koro ang'o madhi yudo bang'e en ber mane ma bende ya kuom uso ohala yes ber ma kuom uso ohala en mana niya kiuso ohala tidhi yudo customer mang'eny kokiuso ohandi customer dhi biro achiel customer dhi biro ariyo okidhi yudo pesa to kichako uso ohandi customer dhi biro mang'eny to customer kobiro mang'eny to inyalo loso pesa mang'eny kendo inyalo keto ohandi no bedo maduong' ka dipo ni nyocho iuso ka dipo ni nyocho in gi duka moro matin to in gi customers kata 10 mabiro e dwe tiloso ne gi lewni kichako uso ohandi ni tibo yudo ni kare customers gikoro nyalo gibedo 15 gibo chopo customer 20 ibo ndiko ng'at moro tich kendo ibo ndiko ng'at moro tich kaito ka higa achiel kalo higni 2 kalo tibiro ni kare biashara chini obeda maduong' kendo koro in mana ng'at ma jatelo e chiro kanyo kendo indiko ji kata ji 5 kata ji 6 e tich giloso mana lewni koro kari kanyo koro ponga tich in kaka jalo mamindo lony e weche gieki mar uso ohala kitemo pimo ohand tijni ni mar uso ohala e mbui gimoro makoro jitime manually niendi ere kaka inyalo jiwo jaloko ohala anyalo jiwo jaloko ohala niya donje mbui nikech kokidonje mbui tibo yudo ni manual gi gin very expensive nikech nyaka itiya gi pesa mang'eny to mbui kae gik moko samoro gin free samoro gin very affordable ok bech gi tek koro kokidonjo to ng'eni ya ji te tinde ka ni gin gi smartphone to gin e WhatsApp ka gin gi smartphone to gin e Facebook ka gin gi smartphone to gin e Instagram to idwaro mondo ibed kanye kata kiparo kata ka iwuon ja ohala kidwaro ng'iewo gimoro idhiga kanye yudo ga ni tinde ji gidonjo e mbui kanyo to ging'iyo ni jok mage ma uso gik moko to ji wacha ang'o kuomgi kendo iluongo ni reviews to reviews ga yudo ka ng'ato wacho gik moko mabeyo giwacho ni ng'ani weri kodo ng'ani kia gimotimo ka iwenjo kama chielo gibo wacho ni ng'ani ber ng'ani nyocho server maber kendo kidire to en gi customer service mani malo kabisa kendo awacho ni ji te ni diuru kanyo kata kidhi e hotel moro kata e restaurant moro kitero jaberni moro ka mondo odhi ocham kamoro iyudo ka ji osewacho kata cha kidhiye chiembgi go top kata giwacho ni kata cha dhiye kata kendo gin gi customer service maber chiemo gi meat bech gi ber kata e kama ne gidhiye koro koki timo gigo tiyudo mana ni kari dong chien nikech ing'eni wacho ni piny lokre dunia inasonga mbele tabaki nyuma erokamano inya Chris lakini kapok wadhi e yweyo moro matin to mana e ohala no endo mar mbui be nitie chik moro amora mochung' ne jous ohala e mbui nikech iyudo ni seche moko iniwuon iketo handi e mbui gi chuny maler to ng'ato kendo dhi kawo nyingi mitiyo godo e mbui kendo otimo godo ohala no endo yo moro mopogore bang'e to okwelo to otiyo gi nyingi chik nitiere nikech namacho mokwongo niya nyaka imiyo handi nying kisemiyo handi nying to ng'e niya kawuono Kenya kae e mbui no emichak idhiye mi register nyingi gi sirikal kise register nyingi no gi sirikal koro mano nyingi ng'at machielo ok nyal tiyo godo kiyudo ka ng'ato tiyo gi nyingi no tinyalo donjo ne kata ka polis dhi make matame tiyo gi nyingi no koro sami miyo handi nying no kendo imiyo gitimo gima ber maduong' kabisa nikech koro ok en ohand mino chien nikech mino chien gin ji adi gin ng'eny to kimiyo handi nying ma unique kendo nying maber kaka koro sani nono ka wan e show ka iluongo ni mbak ndalo mano nying maber kabisa donge koro ng'ato ok nyal dhi chako
nying machalo kamano. Nikech kodhi ochako to wadonjo wangiso ni mano nyingwa kendo wasendike gi sirikal. To kino Kenya wakae piny owacho oseketonu gik mabeyo ma inyalo ginene register nyingi no e bei ma piny mogik. Siling 500 kende to iseyudo nyingi. Erokamano nya Chris. Ko kamano to nyakoro Mugajwang wamedo mana puonjre kaendi inja loko hala mabende nitiere pacho nitie kare mar tich tikia ni en ber mane mabende ya kuom uso hala gieki. Wante gi jalony studio wa kaendi mabende medo puonjo wa kako nego bedni wan wawegi wa uso handwa gieki mondo wayude keyo maber mondo wambe med yudo pesa mang'eny kalure kod hala niendi mabende wan wawegi watimo. Ko kamano to wadhi wagade pimoro matin sama imbe imadho pig niendi bang'e to waduogo koda thuon twak niendi mar uso hala. George Juma, Kandi Migori, Ramogi TV. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Raila Molo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. We didn't know that Eva was marrying him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidhi timo shopping, ne ni pogo mwandu ma inyieo kaka onego gibedi okapu. Kuom ranyisi, kik iriw sabun kod chiemo mora mora e okapu. Kendo nyako Ramogi Ajwang wase mana duogo kendo pod wantie twak gi wendo wa e studio kaendi kabe kawuono wang'iyo yore mag uso ohala. En gino endo maber kabisa manyalo konyo jogo eko mantie ohala mondo oyud jonyiepo kaka dwarore. Adonje ote machuok moore namba 23600. Aneno kantie gi Christabel wacho ni twak makawuono nigi puonj mathoth kabisa. Wantie gi Albert Owino wacho ni entie Alego West, oneno maler kabisa. Tamira Seli wacho ni show iko poa kabisa Lin na Kolo. Nitie be Thomas from Homa Bay. Kwayo thum moro kanyo awinje. Nitie Sharon Nyanyakach wacho ni Antoman chenro donjo na eyo makare kabisa. Kapok aduoki kocha korgi Lin gi wendo kocha, an gi penjo ma agombo duoki go kocha chande. Penjo na chalo kama. Nitie jo ohala ma osetemo uso hande e yo moro kanyo to oneno ka okaw thuolo malach kapok oyudo customers. To nitie moro ma notemo keto advertisement to very fast oyudo customers. Ja ohala onego kaw thuolo maro manade mondo owil kata olok ohala kata olok yo mar uso hande no mondo gine no oyud customers. Mondo yani ekaw ong'eni kara yo matiyo goni okeni yo manyalo ywayo nago customers. Onego kaw thuolo marom nade jalony? Ano penjo maber kabisa nikech nyaka wadog chien kendo wachak gi ohandi ni. Yeah, be say understand customer gi maber. Kendo iseng'e ni customer gi gibiro iri na mondo gi kawango. Wawach ni kadiponi in ng'ama uso ringo. Yeah, to idhi kamoro ma ji ok cham ringo. Kati uso waldi machalo nade. To jogo ok cham ringo, ok bibiro. Ng'eni ka idwa bedo ni uso ringo, nyaka idhi mana kama joma chamo ringo ni nitiere. Kadiponi wacho ni udwa uso rech, tidhi kama jok ma ni kanyo to cham rech. Ng'eni mano nyiso ni ok understand customer gi. Kadiponi dwa mondo ius lewni, nyaka idhi mana kama joma ndisre nitiere, joma dwaro nyiewo lewni mabeyo, maler kendo machalo gi lewni miuso. Kadiponi dhi iuso lewni mag gents kendo mana mag tich mag gents gi mana rwako mana sude, tidhi mana kama ji ok girwak sude. Ng'eni mano koro itimo makosa maduong'. Nyaka ikwangi ichakri ni biashara ni kata ohanda ni customer gagi gin gidwaro ga ang'o. Nikech ka iseng'e gima customer gidwaro eka koro nyalo bedo ni inyalo chako uso ohandi. Kadipo ni uso ohala to customer gi tikia gima gidwaro, karikia kata gini uso. Mano nyaka kama nyaka ichake. Kise chako kanyo to koro iboyudo ni nitiere ohala ma customer ng'iewo gik moko piyo piyo. Kadipo ni wacho kata gima chalo kaka makati kata mkati. Ng'eni mano gik ma ji ng'iewo pile. Koro kidwa uso mkati ting'eni ya ma to ji dhi ng'iewo pile pile. Koro nyaka usa mkati nini pile pile nikech ji ng'iewe pile. Kadipo ni itimo ohala mar engineering, ng'eni projects go ogin projects mang'eny. Kata kidhi e county kata cha projects mag engineering mag ndara gin nyalo bedo kata projects kata 100 kata 150. Ineno koro gin projects mang'eny. Kaito joma bende dwaro ng'iewo engineering services bende nyalo yudo ni gin mana jok manie office matin. Koro kidwa timo ni uso ohandi no kanyo to kinyal dhi ni idhi e chiro tiwacho ni an engineer bi ng'iew engineering services ira. Ok ibitimre. Nyaka idhi mana ni ka ine uso engineering nyaka idhi mana kama joma ng'iewo engineering go nitiere. Tido yudo ka gini office kaito koro idhi usori to kendo kinyal dhi ni usori ni an engineer biro my teacher nyaka iusri gi dimruok ma engineers timore godo. Koro nyaka ibed kaito bende kiusori kaka engineer to ing'eni bo take time, bro kata take 6 months kata 1 year nikech uso engineering ok the same as uso mkati kata uso chak. Kendo ka ibedi poni uso lewni kata kiuso lewni mag arus. Ing'eni arus bende
ji takao time mondo gimany ng'ama loso ne gi law ma smart kendo law maber. Ka dipo ni iwacho ni an aloso lewni mag arus, nyaka ibed gi customer manyalo ng'iewo lewni mag arus, kendo kiuso to nyaka ing'e ni inyalo uso mang'eny kapok iyudo customer mang'iepo. Koro magi gik manyalo miyo duration mar advertising kata mar uso ohandi no bro take time. Kopogre kod aluora kanyoendo jalony Chris, yudo ni seche moko jahala obiro iri. Nitie ng'ama bende timo ohala masem gima embe otimo. Seche moko giuso lewni to gin ji ariyo. To dohero sana mondo ohande ni endi oidhi okang' moro mamalo moingo nyawadgi ni endi. Ere kaka inyalo jiwo ng'ani endi ewi wach ni endi mar uso ohala? Koro kaka nawacho mokwongo niya, gimokwongo ni in inyalo uso lewni machalo nade. Lepi gi be gin lewni ma smart, kendo gin lewni mabeyo, kendo gin lewni maler, kendo gin lewni ma gin e kiwango ma ji nyalo ng'iewo. Ing'e ni Kenya kae ji ng'iewo lewni manyien, jok moko ng'iewo lewni mawacho ni mitumba. Donge ka dipo ni ing'eyo customer gi pesa ma gin godo e ofuku gi lewni ma ginyalo ng'iewo, mano e kama nyaka ichake. Ka dipo ni ikia, to mano ng'iso ni kare ikia kata biashara ma intiere, kata ikia kata wala migoyo. Nyaka ichakri kanyo. Koro kisechakri kanyo, koro gik modong'gi en mana koro bedo ni imedo marketing. Nyaka ibed ni ine ma kama ka ji obiro e odi ng'iewo lewni go, ine ma weche gi mit, ine ma customer service ni ber, ine ma imor seche te. Ka customer odonje ginene e dukani no, nyaka ichak mana gi buonjo. Ing'iso ni amor kendo ka neni, kendo in customer maber, kendo in customer ma important. Kichko pet kanyo ting'iso ni bed piny mondo akel ni lewni mondo ine. Madh soda moro kae bende mondo oketi mondo iwinj maber. Koto kata madh pini. Kauno ka ng'iye pi, kikidewo biya donja ine lewni, neno lewni ni ok dhi thandi. Idwa mondo ipim pi mondo akonyi mondo ipim. Ineno koro mano customer service, kendo koro kelo customer machiegni. To ng'at machielo cha koko tim gik machalo kamago, ibiro dhi loya kendo customer biro mana iri. To ne ja ohala ma bende seche moko entie gi idea mar ohala ma bende dohero chako, lakini osebet piny koparo sana nying monyalo miyo ohande ni endi, to koso biro e pande kanyo endo. Oseparo to tamre. Ohala to entie godo ndi ohala modwa chako, but koro mondo miyo ohande ni endi nying, to gik platform monyalo yudo mondo use ohande ni endi obede makare. Nitie jok moko ma onge nying. Namba 2, okia ni sama koro idwa keto handi ni endi ni koro iuse kacha chande, onego bed ni bet gi pesa di. Yes. Koro mago gik mwach konyo godo ji. Wanyalo konye mondo oyud nying, mondo ong'e kaka onyalo chako. To ok onyalo yudowa, to onyalo dhi kata ir osiepne, kata onyalo dhi kata ir oganda gimoro, kata onyalo dhi ir ng'at mosechako ohala, mosetimo ohala ni moko kata ariyo kata adek mondo konye. Gima nyalo nyiso joma chako, kiki to kendi, kiki bed ni an ok ng'at manyalo kwayo kony. Nyaka kwaya kony kikia, tidhi ir ng'at machielo wacho ni amoko konya, atemo yudo nying manyalo miyo godo ohanda ni. Dwa kikonya mondo aimbe ayud nying. Wayudo ka jok ma ok dwar mondo gikwa kony nikech giluor ni ng'ato dhi paro ni gifuo. Kiki luor, wan te okonywa akonya. Kata mondo abed kae, ng'ato nyocho okonya mondo o introduce aka Ramogi, Ramogi koro oluonga, ambe koro abiro noka kelora kae. Makoro sama ikonyo gi manyo nying no endo, nitie pesa moro ma bende gimbe nyaka gichule. Gichule. Ka gibiro ira mondo akonygi, to nyaka gichul nikech ambe ani ema na ohala. To ka gidhiro wadgi kata oganda gimoro, to gibo konyre manono. Ma bende ng'ato nyalo gombo ng'eyo eni e yore gieki mag uso ohala. Be nitie midhiero kata mana challenges mora ma seche moko rawera kata mana nyadendi kata miyo nyalo kadhe sama koro en wuon otiyo gi yore gieki mag uso ohala? Challenges ng'eny. Nikech inyalo bedo ni uso handi kanyo, iseluongo ji to ji ok bi. Ing'eni nyaka koro dogi penjri niya, to ji ok bi nang'o. Ase uso handa, ase tiyo gi pesa, ase keto signboard, ase dhi mbiu, to ji ok bi. Koro nyaka penjri ni ang'o matimore kae. Mano challenge. Nyaka ichung' miwach ni ok ti
ko atemo another way, atemo another strategy. Ineno koro mano challenge. Another challenge ni inyalo bedo ni iseuso ohala to ji obiro mang'eny. Yeah, tingiso gini an gi rech to gibiro tiyudo ni yuso rech ma rech orumo. Kiriti mango nyaka idhi manyre rech moko. Kendo mano challenge. To jok moko ok parga ni ka giuso ohala to ji biro biro. So gidhi to giuso ka to gibedo surprise, very shocked ni ji obiro. To na an gi rech 100 aseuso te atieko. Koro nyaki ipar ni abot timango mondo ka ji obiro to gi kata kidhi ir fundi. Nitiere fundi moko yudo ni giseuso ohala, giseyudo orders mag lewni, koro gichako wuondo ji. Bi kiny abotieko lawi, bi kiny abotieko lawi, bi kiny abotieko lawi. Mago gik moko nego beni timo. Ka in ja ohala maber, onego ibed gi paro niya, ka dipo na uso ohala ni to ji obiro, be an gi capacity mar fulfilling all those orders. Erokamano nyako local instrumentals ka bende intie gi penjo mora mora ma bende dihero chwalo ne Chris. Mano endo jalonye weche gi eki mag yore mar uso ohala. Erokamano Lin, penjo man godo kuom Chris en ni mana kaka wacho ni tij uso ohala no be en tich. To en be otiye yo maber kabisa. Be akiani en tich minyalo wacho ni en gi yuto to inyalo ywayo ng'ato mondo obi en be oteme tijno. Kose otek tek mare ere. Aparo ni jopiny banyoga tich mayot. To angiso gaji ni onge tich mayot. Kiparo ni dwanyo manyo tich mayot e pinywa kae. Mano to kari donga dala inindi kecho kai mos. Irit mondo jo duokel ni chiemo. Tich mayot onge piny kae. Tije tek. Koro tijwani to en tich matek to kendo en tich mwahero. Nikech en tich wahero kendo wachake chon. Kundo ka dipo ni in kanyo to ihero tich, idwa konyo jouso, yeah? To angisi ni diadhia e website wa www.wildinternational.com nano WYLDE international.com. Ibo yudo kwa wamanyo jolweny joleny jombui jombui wamanyo jombui wamanyo johala kendo wamanyo experts moko mabende wanyalo konyo jotich jogo ohala moko. Ki dhi kanyo tibo yudo information ibo apply to kendo wanyalo konyi. Bentiega ing'ise seche moko e tiji no endo ng'ato segabiro nitie gik mundikre gi ng'ato piny kobiro ni koro idwa uso ne ohande no. Nitie gigo eko mundikre go piny kech ng'ato nyalo biro ir monyisi ni bwana na mi tich mar uso na ohala to ohanda ni pok ayudo kata customer kata achiel ni wuonda. Kochopo kanyo titimo gana. Timorega. Kochopo kamano to koro nying'e ni nyaka idwok mana ne ng'ato pesa mani chamo. Nikech tich osetami. Nikech ka in jalweny mong'e tiji, onego beni ni sechako mi isepenje niya customer gigi ang'o ma gitimo, ang'o maber ma iloso ma ikonyogi, kendo isepangori maber ma kichako koro tiyo gi pesa gi itiyo gi pesa gi timo ne advertising to gichako neno some results. Ka ok inyal timo kamano, mano means ni imbi kari kia tiji nyaka idwok mana ng'ato pesa ne. Erokamano inyako local instrumentals. To penjo mabende dahero chwalo ni Chris. Iyudo ni mane midhusi mar corona odonjo. Thoth jolok ohala nokadhi asara mang'eny sana. Kaka in achiel kuom joma mende sana olonye weche gieki mag yore go eko mag uso ohala. Akeni ginang'o manukadhe to kalure gi midhiero mabende unwe ginukadhe. Ang'o minyalo jiwo jalok ohala sama kendo koro ka wachako yudo midhusi mamoro mopogore gi corona ewi kako nego bedni girito ohala mamargi. Gimo kuongo mano timore mane corona biro. Serikal nong'iso ji ni gilor duknigi. Ng'eni koro mano ng'iso ni iluongo ni denial of service. Ok inyal yudo gimidwaro. Customer nitie, odwa ng'iewo law, odwa ng'iewo chiemo to duka olor. Koro gimono kuongo mane wang'iso ji niya ka dipo ni yudori kamoro ma in piny owacho ni kiki yaw dukani, gimonego ikuong itim ni chak manyo customer gi e simu. Kiyudo customer gi e simu timo ni anyalo kelo ni gima nyocha dwaro no kama intiere.
mane gichako timo gino ni delivery services. Mano gik mokwongo. Koro kadipo ni another pandemic nyalo biro. Gimokwongo ni kadipo ni piny owacho ni olor tich. Gimone gitim ni bed gi namba simu kata gi contacts mag customer gi tigocho negi tipenjo gini dipo ni dwaro mana gik mancha uso ka anyalo kelo ni e odi kosa anyalo kelo ni kamiti mano gik mokwongo. Gimara ariyo mane pandemic no biro ji noyudo ka pesa koro tine ofuku. Koro nyaki penjri ni anyalo miyo gini mondo bed bei mapiny nade. Kadipo ni nyocho yuso ne ji kadipo ni nyocho yuso ne ji lewni titiyo gi material moro ma expensive nyaki many mana material moro ma affordable kata material ma cheap. Ting'iso gini nyocha uso ni lewni siling 1,000 aseyudo material moro ma cheap anyalo uso ni lewni gi siling 600 kata siling 500. Koro giyudo ni pesa mancho gin godo cha koro ginyalo ng'iewo lewni gi. Kadipo ni nyocha yuso kata cake to nyiuso ka cake mag 1 kilo kata cake mag 2 kilo. Ting'iso gini sani aseloso cake moro en cake matin en cake mar half a kilo kendo pesa ni bende ni piny. Koro nyaki many ways to mondo inyis jini kata kadipo ni onge pesa pod inyalo chamo cake manchi ihero au kete gi bei mapiny. Ineno kaito gimoro machielo en mana ni mane miyo ji koro ok nyal yudo those services en ni nyaka iriemb ji tich. Ing'eni koro inyiso jomancho tiyo ni tich onge koro nyaka idhi mana ot. Giminyalo timo kanyo en ni nwagiso ji ni kar mondo iriemb ji te tich penj gini ka ginyalo tiyo kata mana matiyo ndalo achiel ndalo ariyo tichulo gi mar ndalo achiel kata mar ndalo ariyo. Mano koro tinde waluongo ni gig economy ma ok ni ibet kamoro ni ng'ato biro chuli mshahara mar dwe. Kiloso law achiel ochuli 500 kiloso lewni 2 ochuli 1,000. Koro mano iwacho ni piecemeal. Koro mano kendo gima nyocha wanyiso jo ohala ni kadipo ni iyudori kama tich odok piny kik iriemb ji tich nyis gini wabo tiyo lakini abo chuli mana kuom tich mitimo. Kitiyo ndalo achiel achuli mar ndalo achiel. Kiloso na law achiel achuli mar law achiel. Kiloso na kata cake achiel tachuli mar cake achiel. Magi gik mane wanyiso jo ohala mondo gitim mondo gikonyre godo. Kopogre gi mano to iyudo ni nitie ng'ato mondik tich kaka an koro ndika ni endi to ng'ato dwaro ni at least otimo ohala moro kopogre gi tich ma koro ndike ni endi. Lawyer ni 100% of your time. Me say add ne value. Mwacho ni ka ng'ani oa kae to aparo ni tijani bro podho we amede mshahara mondo kiko wuogi. Mane gik monegi be ni aim. Kadipo ni in employed kamoro onegi be ni aim ni atima tija mondo ka boss na ong'iyo tija to no ka tija ni ler kendo neno ka tija ni miyo kampuni wani bedo maduong'. Kaito gima koro inyalo dhi nyiso boss ni boss dogino kaka tiyo kae tich maler kendo neno kaka koro pesa nyocha waloso siling 1,100 sani waloso siling 1,100 gi 50 ni ane makelo. Adwa mondo imeda msara kosa adwa mondo iketa mondo ambe abed mana director kodi. Ineno mano oloyo dhi tagri gi jok manyalo kwali kocha cha ni yao side hustle mago tugo. Manso ni samiti motich kamoro samondiki kamoro ber ni donga kamoro achiel. Donga kamoro achiel. Yes. Kendo ifocus. Kendo koro kidwaro mondo ni ibed gi passive income. Kaw pesa nino idhi ikete money market. Kendo kama pesa ni nyok lal tiyudo interest maber mar 7%. Ineno koro kendo ionge gi headache. Kendo character development ionge godo. Kata ko chuno kaw pesa nino idhi iger mondo kata iger kata plodi moro. Collect lakini moro ni side hustle ni. Yes. Aneno ka ji tagre nikech in kae itiyo ido mondo imak simu igoche ne ja taxi nyise ni itingo ji adika wuono ongisi ni kawuono boss kawuono bet tek atingo mana ng'ata achiel kare pesa ni wuotha. Ineno maga gik mangiso ga jini nyaki I weigh your options very well. Nyaka ibeda ni I concentrate kendo kae matiyo kaito pesa miloso
kori kao tikete savings, tikete money market, tikete investment, mano ber. Lakini kadi poni koro isebedo gi many years of experience. You know, makoro kayo isebedo stable. Yeah, ma isokoro isebedo boss. Koro isebedo ni in ngat man malo. Ma intijino koro en manani inyiso jini dhikai, tim kama, tim kama. Koro inyalo dhi tiwacho ni ya, nitiere ngat ma nyalo chako biashara manyien. Kodwa chako biashara manyien, koro anabo bedo investor, kosabo bedo mentor kuome. Ok ni koro in mano biashandi, in biashara ni chako, kendi chake nikech ichako ni ikonyo ngat ma chako. Koro in mentor, kendo in investor, walongo gini angel investor. Koro ikawo silingi kata 100,000 moro, timanyo ngat ma is a young and upcoming entrepreneur, tidingise ni aneno ka idwaro loso lewni. Aneno ka ionge capital. Aneno ka networks gi ok ng'eny. Anyalo konyi. Nikech ananto an gi kaka koro in lean kai. Nyalo ngise ni ya wachak fashion house. Wadhi luonge kata ni lean fashion house. Koro in emitwengo to anatimo marketing. Koro kadhi e TV kata chane to jioni ano ka andisra maber. Koro agiso gini kamu kudwa ng'iewo lewni gi to diuru kama wachake gi ngat koro ene ma en kacha. Kendo koro ene ma ong'iyo tijno, kendo ene ma make sure ni lewni gi wuok mendo lewni ma becho. Kaito into koro in kai iwuoyo gi some other presenters inyiso gi ni wan gi duka kendo en duka masma. Kitimo kamano koro in investor. Ok in side hustle. Side hustle ni ji wuondre ahinya. Mana gi dho jalony manendo Chris kabendo wacho ni samundi kamoro to podi manyo kamoro minyalo timo kendo side hustle en kaka jalo mamendo lonyo weche gi mag lando kata mana uso ohala. Wacho ni mano en gimoro matek sana bende kikitem donje. Kopogre gi mano endo jalony iyudo ni ohala ni endi bende nitie jok ma lwetgi ber sana e ohala. Ma ng'ato kochako ohala to ohala no endo dhi ga mbele ma ochope okang' moro mamalo. Ne jalo mabendo mako ohala to ohala koro ber kuome modhi mbele mochako yaw kendo ohala moro kamoro. Jali endi bedo chuno ni omed lando hande. Be ochuno ni omed lando hande koso koro onyalo chunge gi kanyo. Apenji ni ya. Yes. Jok ma olando ga ohala, kambi madongo dongo gi. Iseno kata ka ndalo chiel nyalo nindo ka ok gi olando handgi. Podi. Kendo ok nindi. Kichako lando handi. Yes. Ok chung. Ilanda uhandi no pile. Ilanda uhandi no pile. Kendo giwacho ga niya, lando handi ka gima kokilando to handi no dipodho. Yeah, nikech customer competition girita chieng' mokiepo ni gikao customer gi kadipo ni idhi e chiro tiyudo ni ng'ama nyochi ng'iewo rech kuome oloro to in customer tidwaro rech idhi timamo aidhi kamoro dongi dhi kama chielo yeah koro yawo handi lando handi mago gik manyaka tim pile iwacho ni okichung customer gidi dhi. To koro ere ber mar dhi mbele gi lando hala ka idhi mbele gi lando handa mondo customer gi odong kodi ng'ato dhi kwalo customer gi mano mokwongo kendo mondo customer manyien obiri chieng' ma competition ni no okolando handgi chieng' mok giepo to inti lando tiepo customer dhi biro iri to ka gisebiro iri gi bilo service ni gibilo chiemi no gibilo kata omendi no ok gidhi dok. Koloko instrumento sama koro watieko twak makawuono ni ketane no ka bende sama yo wang'wa akeka intie gi penjo mogik ma bende dihero penjo jalony wi wach ni endi mar lando ohala. Erokamano Lin, penjo taonge go adwa mana somo ote mar jogo maneno was live e Makndalo chenro makawuono. Wantie gi Odhis Jakadiro wacho ni entie Nyamasaria Kisumu City mos na Jokadiro te mokete ka gi jo youth center te mokete e Ramogi TV. Wan gi Vena Agola kanti Kisumu Kawosh Bridge wacho ni mos na Lin Nikolok kama kawa. Ntie gi ote mar John Apidi kanti Embakasi. Wantie gi Min Zonia mantie Kalangi. Wantie gi Jamta Woda Wasi wacho ni asedonje chenro Ramogi TV pok no baya kata matin.
Judith Peter Mwalo wacho ni #Makndalo niko ndani kama kawaida. Mogi kantie gi Kevin Arucho kantie Mbita asedonjo chenro kaka pile kendo mbaka okba erokamano uru kuom kete mana Ramogi TV kendo oronwa ote mondo wang'eni uneno kendo uwinjowa e yo makare kabisa. Erokamano Lin. Erokamano inya Local Instrumentals. Nitie janeno moro mopenjo ka endi ni tijni endi mar marketing nitie ga qualifications maging'iyo sama ng'ato idwa mi tijno endo mar marketing. Kinyalo lieke matin jalony kabinde pok watieko ni gin ang'o maseche moko ing'iyoga sama idwa mi ng'ato tijni endi mar lando ohala. Tij mar lando ohala tinde ntiere qualifications. Inyalo bedo gi degree mar business and marketing miyude university. Inyalo bedo gi diploma mar sales and marketing miyude college. Kendo kidhie mtandao inyalo bedo gi certificate mar digital marketing mar jo miluongo ni Meta oganda chon iluongo gi ni Facebook. To ginyalo mi certificate ma gimi certification. Kata joma iluongo ni Google gi bende gin gi certificate. To kidwa tiyo kata kidwa tiyo kodwa to nyaka ibed gi certificate mag tiyo tijni. Nikech tijni ok en mana tich ma inyalo chiyo ni wacho ni koro ambe asebedo ng'at manyalo konyo ji. Ok ni udwaga ng'iyo height kaka ng'ato rom, ber mar ng'ato, ochwe nade. Hapana. Ma ok en beauty contest. Ma nyaka ibeda gi professional knowledge, gi professional service, kendo nitie certification. Ber ni certification go moko gin very free. Kidhi kata internet mbiu kanyo to yudo kuonde minyalo yudogi moko ichule kendo moko to ichulo. Erokamano inya Chris manendo jalony. To wach mogik mabende dihero lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ewi tijni endi mar uso ohala kata mana yore go iko mag uso ohala. Anyalo wacho genia Kenya kai ndalo mang'eny oseng'iswa ni kik wasungre, kik ji ng'e gik mitimo. Weuru gi gik machalo kamago. Usuru ohala, ng'ata ma timo ohala nyaka ji ng'e ni ane ohala kendo nyaka ji ng'e ni mae ohala matimo. Kichiewo gokinyi uso ohala, kinindo godhiambo uso ohala, kik inind mokiuso ohala. Sasa miyudo opportunity to nyaka iuso ohala. To kendo anyalo wacho niya, kidwa mondo itudri kodwa tidhie website wa Wild International WYLDE international.com itudri kodwa. Wan gi courses mag nono mapuonjo ji kaka ginyalo uso ohandgi. Erokamano inya Chris. To mogik kuminyalo yudie mano endo mbui kata mana Instagram, Facebook kachacha? Kiunyalo yudaye Odongo Chris e Instagram, Odongo Chris e Facebook, Odongo Chris e Twitter, Odongo Chris e LinkedIn. Kokamano to nyaka Ramogi Ajwang' ageno ni yudo puonj makende koa kuom jalony manendo Chris Odongo, mabende ageno ni iniwuon kuma intiere kaka jaloko ohala yudo puonj makende kaka onego bed ni iniwuon iuso ohandi e yono makare. Kokamano tawacho ni timatek nyaka Ramogi Ajwang' nikech tich mitimo e ber mineno mbele kanyo endo. Luonga ni Lin Ramogi Nyanyakach nyaka kendo odiochieng' makiny oritu masani. Luonga ni DJ Local Instrumental atiko kawacho ni jakinda e makeyo.